Jogweng' ma Cherwa ei Agoro mayudore e ward ma North Nyakwanal bang' mapek puothegi gi Mae chal mar alwora ma ka. Ndalo machuok mokalo, ka puothe ne ometni, jopur e alworani ne loso puothegi gi geno mamalo mar yudo keyo mabup e dweche manok mabiro. Puodho ka puodho ne nyiso ranyisi mar kelo keyo maber kendo ne gipichni gi mor. Ei dakika 45, gweng' ma Cherwa duto ne olokore rachar dher. Midhiero mar pe mapek kendo madongo dongo nolwar piny molwero cham duto kendo weyo puothe pap lilo. Pe mane ochako biro madongo dongo go ne ok girom mana kama. Ineno machunga ni kech ma nogo nyaka piny. Ne gin chalo golf ball. Ok okawo seche mang'eny nikech apani nus saa gi dakika 40 kama oserumo. Osekawo jumbe 3 motegno kapok koth ochwe kabisa. Mire gi jamni modhuro noyudo masira miwuoro ka wi udi pe ne opowo, jamni noyudo ma pok odwaro yudi. To pe madongo dongo ne go tado mamoko ne lwar nyaka e ot. Ma king'iyo jikonda ne gilwar nyaka e dier ot mar jikon. Ma giketho giyiecho mabati ot maduong' gi jikon. Dalana kanyo aparo okethona tanki, okethona gutters go, dhok be nyo ohinyo seriously, ng'e dhok te ang'wen gi nyo chwe remo nyaka rombe muneno kagi. Kendo gima obwogo ji, nitie jamni moko mane otho, kar rombe 10 kanyo notho. Jodak ma Cherwa pod chunygi omoko kaluwore gi midhiero manojukogi gium nono nikech gweng' ma bathgi ma en ondamo machuok kende kowuok kama kaluwore gi omenda mathoth mane gitiyo godo e pur. Gima koro himo chunygi en kech ma gineno ka biro gore kuomgi e Wan marach manyalo wacho marach. Gima ne nodong' mana matin mondo wagol. En kech maduong' nikech koro inyalo yiengori kanye, onge kama wanyalo yiengore. Ma kech mwaneno gi wang'wa. Kaka dalana ka gik moko is about 300 and something. Ma adong' gi dweni kende tachamogi. Koro sani koro gin waste, koro ok anyal chamo gimoro. Onge gima adhi yudo, koro en kech. En koro kech ma mochomowa wan jo area ni. Luoro ma an go nikech ka koth ochako chwe sani koth to dhi goya. Nikech kuondego mohombore ohombore go koth chwe ka donjo e ot. To chakre nyoro ma nyopego oginene koth pok ochako chwe to nyiso ni nitie dalili ni koth nyalo chwe. To kabiro chwe akia kuma adwa dhi buoke. Giwacho ni thothne yuto margi wuok mana e pur. Koro gin gi achiedh nade kod kihondko ka onge kuma ka biro goyo e lwetgi. Gichung' mamoko yuto ma koro gin godo en piny owacho kod migepe chung' masiche mapoya mondo gi Kony mondo at least kata compensation mo matin. Nikech ma gik manyo kaka kaka nya uso gi. Skul ang' nyathi skul. Koro an gi kwayo manyalo makonyo masira ma kama ochopo. Gikonya mondo ayude mana ot. En masira ma nyaka sani jodak ma Cherwa pod odong' ka kaluwore ni kuom higni buora ma gisedak e gweng'no pok ne gineno kit pe mapek to dongo dongo mipimo gi abisidi mane omonjogi no. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Agoro Cherwa, Kisumu County. Migawo mar somo ogamo jogo mag KCSE ni biro kawnegi ondamo mager mar chik. Oyango ni